Machiegni kendo nyakaramogi wadhi nyime koda weche manyien. Tuo mar kansa en namba 3 kuom gigo makelo thoe mathoth ne Jo-Kenya. Gima pek maduong' ne migawo mar thieth temo kedo kode. Kata kamano, kuom thuolo machuok mosekalo, lony e yore manyasani kata yore manyien mag kedo kod kido mopogore mag tuo kansa osekelo fuong'ruok ne jotuo e nyalo yudo thieth e rang'iny mamalo e pacho ka. Motelo ne odiochieng' mar ringo jotuo kata odiochieng' mar jotuo mag kansa, odiochieng' mar Jumapil, nwaloso kod moko kuom jotuo mag kansa kod jolony e wi dak e yo makare kod tuo mar kansa kando mae lipot ma wan godo. Kalore gi ripot manogol e wi chal mar tuo kansa e pacho ka, kido mar kansa 5 mahinyo Jo-Kenya oting'o kansa mar thuno, kansa mar dhod nyodo, kansa mar duong' joma chuo kata prostate cancer, kansa mar duol kod kansa mar non-Hodgkin's lymphoma mamako roteke mag del. Kata obedo ni kansa en achiel kuom tuoche mahinyo ngima Jo-Kenya mathoth, wabede ni nitiere Jo-Kenya masani osekedo gi tuo kansa kendo dhi nyime kod dago ngimagi e yo makare. E Kasa Onyango, wadonje kar dak ma Mamboleo mantiere Kajulu East e kaunti ma Kisumu. E dala Ajwang' waromo kod Humphrey Elisha, ma en rawera ma jahigni 22. Humphrey dich kod tijene mapile. Oromonwa kendo rwakowa ne twak wa kode. E higa mar 2018, Humphrey noyud kod tuo mar kansa kido mar non-Hodgkin's lymphoma stage 4 kane en jahigni 17. Safarni no ken safar moro mayot, ne en safar moro matek. Nikech kane pok oyudi tuo, nyalo chuno ni familia na nakati gi pesa makae gi kacha, gi ologo pe meka hola, mondo omany godo tuo ni, mondo ng'eni en tuo mane. E osuptende ma Kisumu kan watemo, Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital, to nokoyudi. Koro bang'e mane daktari moro fuarowa Aga Khan Kisumu, tema daktari no wacho ni ati no suspect ni onyabedo kansa. Humphrey lero ni ne ok en gino mayot winjo ni kaka otin no tuo mar kansa omake. Ataro kod joma no paro ni kansa hinyo mako. Sama nonyisa ni an gi kansa stage 4, nabuok ahinya. Mana penjra ni to ere kaka yude. Nikech gini wang'ega ni ne mako e kinde mane nwang'e ni mako ma jo pesa. Koro nan gi buok ahinya, to jo familia na gi osiepe ga nonyisa ni oria oya magima Nyasaye oingo, ibo bet mana maber, to lakini nan gi buok maduong' ahinya. Kuom hawi maber noyudo thieth maduong' mar Rufaa mar Eldoret mantiere kaunti ma Uasin Gishu. Kata obedo ni ok en gima yot, sir mar anyuola kod osiepe nokonyo Humphrey e gayo lit mar dak gi tuo kansa. Support system na osebedo familia na gi osiepe mamoko. E familia na negi chung' koda ndalo machako bet gi tuo. Financially negi manyo finance, chiemo, negi ng'iyo ni onego nabed on diet. Negi chung' koda in terms of pesa, advices. Nikech tuo ni kana yudo, ng'eni kana yude, onodhe gi pacha. Mana kaka kido mathoth mag kansa, tuo mar non-Hodgkin's lymphoma ni bende jolony poko yango gima kele, kata obedo ni thoth ne itude kod DNA kata nyinyo mag del kowuok kuom anyuola. Koro negi kuongo ng'iyo lineage mayae gi genetic factors. Kipenja ni bende nitie ng'at moro amora mane nigi kansa dalawa, to onge ng'ano osebedo ga godo. Higni 6 bang'e, Humphrey wacho ni odhi maber, mak mana nyaka one laktar kinde ka kinde manono chal mare ne tuoni. Gie sani Humphrey lero ni ngimane olokore, kochakore chiemo mochamo kod orako ma onyalo timo. Gisani tasechango, nikech ndalo cha the limbs kaka korka ng'uta koni negi kuot. Koro gisani to gionge, sani life na ber, anya wuoth, anya ringo. Anya timo exercise moko matin, but tije moko matek ka ema pod ok anya timo. Mpira gini ka mago nadhi aweyo, nikech seche moko gidwa ni dhi goye, nikech seche no attack the lymph nodes e groin kae, achieki kanyo. Koro ing'eni ne po inyapokane i-dislocate, ng'ato ne nyanyoni, to by then no can physically fit nikech yedhe. Then the immune system no bedo weaken gi disease no. Gik moko kendo kaka nonyisa ni gik moko monego ni ok ber ka donje ka tiyo gi yath, gin gik moko kaka drugs, kong'o gine, nikech gidhi medo weaken the immune system. Then chiemo moko mana wayo gi soft drinks moko kaka
kaka soda, mago nadhi aweyo. Ring'o mang'eny, mano nadhi aweyo nikech immune system dwaro a lot of vegetables, salad gini gi kienyeji gini gi. Yeah. E nyasi mar riwruok mar Kenco mano bagi e od thieth ma Kenyatta kawuono, motelo ne odiechieng' jotuo mag kansa mabiro bedo chieng' Jumapil, waromo kod Rose Adero manotony ne tuo kansa mar dhod nyodo. Rose yango ni ngima nobedo ne matek kaluwore ni kinde machien lony ne tin, kendo oganda mathoth ne paro ni kansa nyiso ni ngima ng'ato koro rumo. That news no cute kuoma, but na yudo oncologist maber, no encourage ma wachako treatment, otimna operation, adhi e radio gi chemo gi black therapy. Koro challenge no chako biro kaka demo mana dhi mbele gi thieth ne en very expensive, gin machien go ne onge NHIF. Koro na bedo gi wakati matek, ne watiyo gi pesa mang'eny, in short ni koro ne wachako uso gik mane wa invest. Kane pod otemo rwako tuoni kendo manyo thieth, jaode bende noyud kod kansa mar duol. Kuom hawi marach ne owito ngimane. To kana dhi nyime gi thieth, jaoda bende nitie gi shida mar kor for long. To kana odhi osiptal inyise ni pneumonia. But being na dhi through thieth, ne wa share story kaka survivor. To ne gimoro obiru na ni gima chando chuora no nyalo bedo ni lung cancer. Koro na advice no dhi otimne mo check up. Koro kano dhi otimne CT scan, otimne biopsy mare no yud ka en stage 4. Ne mosedhi ahinya. Ne watemo, ne wabedo gi wakati matek, stigma gine jamii giwacho ni wachal jomokuong, to bahati mbaya na wite higa ma 2018. Koro bang' wite ne ka koro stigma obedo was. Rose lero ni midhiero mosekadho e lwet kansa kamoting'o akwede kind oganda, koro miyo kawo ting' mar tiyo kaka nyamrerwa kendo jiwo jotuo mag kansa. An CHP bende miya that opportunity wuothe udi, ayudo be joma awuoyo go, to you can imagine udi ma wuothe go ayudo jotuo kansa mang'eny, to pod gibedo rejected. Iyudo kata jomoko familia okwedo gi gine udi kendgi ineno. Koro chuna ni akawgi austi e oda nikech ok daka we, I imagine gima nakale, stigma manakale. Abet kod gi e oda, jomoko samoro otek kodwa. Riwruok mar Kenco ma okelo kanyakla riwruoge kod jokanyo e sekta mar kedo gi kansa lero ni kinde osechopo mar manyo jotuo duto manotony ne tuo kansa kendo ranga kaka ngima gi chiedho. We have not had a lot of focus on the 16,000 that survive. How is their life like? How do they get treatment? How do they get support from the various facilities that are out there? And that's why we brought this ceremony here to celebrate together with them, to bring the various stakeholders from the government, from the NGOs, from the partners that have been helping us, to have this conversation, talking about survivorship, how it is and how it should look like, improving access to care, because one of the biggest challenges is how do we get care for cancer. But this conversation today has helped us see that there is hope for us, for the cancer patients and the cancer survivors. Piny ngima biro yango odiechieng' jotuo mag kansa chieng' tarik 2 dwe mar auchiel higa ni, ka jotuo ijiwo mondo many thieth e sama chon mondo gires ngimagi.